Piny mar 17 Junior Starlets omole pacho kod odiechieng' ma kawuono ka giwuok e piny mar Uganda kama ne giloyo Uganda gunde 2-0 tielo mokwongo e tuke manyo oting'o tuke mag pinje duto. Timno nomole alap ndeke ma Jomo Kenyatta kama norwaki gi johera mag tuke adhula tok bedo gi tugo maber. Kanowuok gi jofwambo, kocha Mildred Cheche nomor gi duoko, kata kamano nolero ni nyirigo nyaka tiek tich e tielo mar 2 ma ibiro bagi e thurka. Tielo mar 2 ibiro bag tarik 16 kendo pono ni Kenya oloyo Uganda gibiro rakore gi jaloch e kind tim mar Ethiopia gi Cameroon. Kenya nondiko historia kuom thuolo mokwongo tugo tuke mag pinje duto manobagi e piny ma Dominican Republic. The challenge will be greater because now they are looking for 3 points and they have everything to lose. So it will be a very difficult match at home, but we will fully prepare as well because we also have a few areas that we have to adjust. And when we adjust well, I believe that we are going to get the 3 points. We are very proud of these young girls. We are very proud of the technical bench. We are very proud of the secretariat that organized for their traveling, for their logistics to Uganda and back, and we'll continue being proud and supporting this team to the best of our ability.